Komachielo en Ogai mar doho Martha Koome ochwalo ng'ur ewi seyo mabende ibiwo kuom bad migao mar doho kod weche mabende ke mbui mago mabende buogo ngima jotich mag doho ka olero ne gik makamago rocho chenro mag doho kod ratiro mar doho. Koome ne lose gwenge mag Mombasa e kinde romo mar bad migao mar doho mabende kabende okwayo jong'ad bura kod jotich mag doho mondo mi one ni kinde ka kinde giluwo chike ma pacho kae. And Labor Relations Court recorded 132%, slightly lower from the previous record of 190%, but still remains the leading court in performance consistently over the last 3 years. ERRC, we celebrate you. We also recognize the Environment and Land Court, registering 116% compared to 126% the year before, but also this is a high productivity rate. What these results tell us is encouraging.